Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya. An Pastor Sam Boy, adwoko ne Jehova erokamano kuom miyowa thuolo machalo kama. Ah, ayalo injili e dala ma Nairobi e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise. Entie kamoro miluongo ni Imara Daima. Cathedral of Praise nitie mang'eny, but mantie ni kamoro ni Imara Daima Estate kiwuok Mombasa Road. Kanyo matiye tich Nyasaye e bwo jatich Nyasaye Bishop Jonah Obonyo ma Nyasaye nomiyo nafas mar tiyo tichne e dalani mar Nairobi. Kanyo ema wantiere. An awuok Homa Bay County to adak Nairobi, Ndhiwa Sub County, Asembo Kanyikela. Nyasachwa mondo omi duong'. Antie kod wach ma Jehova oketo e dhood chunya mondo mi wapor seche machalo kamagi. Adhi somo wach Nyasaye e buk mar Joshua. Joshua 2 kachako matindo achiel kanyo Muma wacho kama. Kendo Joshua wuod Nun nooro ji ariyo ma jolimbe ling'ling'. Nooro ji ariyo ma jolimbe ling'ling' a Shittim, kowacho, Dhiuru unon piny, kendo Jeriko bende. Ne gidhiyo, kendo ne gidonjo e od dhako mandhanga. Dhako mandhaga. Mano dhulu matek. Dhako mandhaga. Dhako mandhaga, dholuo moro luonge ni ohodho. Samoro be giluonge ni dhako mochot. Dhako mandhaga ma nyinge Rahab ne ginindo kanyo. Muma wacho ni ka Musa jatich Nyasaye nosetho, Nyasaye no okone Joshua mondo mi ochung' malo nikech en ma koro dhi ng'ado aora Jordan gi nyithind Israel. To Joshua ne ohero ga mondo mi odhi ong'e kapok owuok piny modwa dhiye kata modwa dhi monjo kata kama odhi kalo okwongo oro ji mbele mondo odhi onon piny. To Muma wacho ni nooro ji ariyo. Wi wach ma dawuoye kawuono en ji ariyo. Mano e wi wach. Nooro ji ariyo. Muma ok onyiso nying jogi, to Muma ok okone ni gidhi e dhoudi mage mar Israel. Muma ok owuoyo kata kuom anyuolagi. Muma wacho ni Joshua nooro ji ariyo. Ji ariyo nyaka bed ni gin ji mag thuondi kendo joma riek mong'e somo piny. To ka nooro ji ariyo to konegi dhiuru udhi unon piny. To Jeriko bende. To kaka pinje machon ne ji dak kanyakla to mier nichielo gohinga to dhoot bedo achiel koselore onge donjo onge wuok. Jeriko en dala ma ochiel gohinga motegno moluore te. Dhorangach ne nitie achiel kende. To Muma wacho ni Joshua nooro ji ariyo. Jogi nowuok modhi nono piny. To kane gichopo Jeriko to gidonjo. To tiendgi noterogi mana e od dhako mandhaga miluongo ni Rahab. To mowach ne ginindo kanyo. To Muma wacho jo Jeriko kane owinjo ni nitie welo ka Rahab, to gidhi nyiso ruoth. Jomoko nitie karwa ka, to joka gin joma nono piny, to gin e od Rahab. To ruoth oolo ji nyaka golgi oko. Jogi ne jolimbe manolimo Rahab kane Rahab kia. Ne gidhi limbe kane ok gichano ni gibiro dhi Jeriko. To Rahab norwakogi. Ka Rahab noserwakogi, To Muma wacho ni kane obi many jogi to nopando jogi. To nokone jakuond dwaro ni jogo osewuok ka mosedhi. Lawgiuru la sani to biro jukogi. Nikech pok gidhi mabor. To kare notiyo timo kamano mondo oyud thuolo mar reso jogi. Muma wacho ni kane joka owuok modhi manyogi to dhi to konegi ni un beduru abeda ka ka jok osedhi to ubiro wuok to kuwuok to udhi nyaka ewi got. Ndalo adek kik uwuogi. Nikech joka dhi duogo bang' ndalo adek koka udhi. To jogo to koro jogo chieng' mubiro nikech wantie kod luoro mang'eny. Wasewinjo humbu gi gik ma Nyasaye osetimonu nyaka kaka Nyasaye notwoyo nyaka nam makwar mokalo gi kaka nonego ruodhi mag jo Amor Sihon gi Og Miyo jogewa koyo mako ka giwinjou to ang'eyo ni ubiro biro ka mondo muketh dalani. To kubiro biro to upara an kaachiel gi jogena. Muma wacho Matindo 13 kadhi nyaka 15 niya, kendo unures wuora kangima kod minwa kod owetena gi nyiminena kod duto ma gin godo kureso ngimawa a e tho. Jogo nokone ni Ngimawa nobed kar ngimau, ka ok uhulo tichwani, kendo nobedi ni ka Jehova omiyowa pinyni, wanatimni ng'wono gadieri. Eka nolorogi e dirisha gi tol, nikech ode nobedo kuom ohinga mar pacho, kendo nodak e wi ohinga. Ma mama mochot Mama ma onge kod chuore to en gi jonyuolne gowetene to jonyuolne gowetene ni nyaka gi mwandu gi gigi te ma gin go. To muma wacho ni mama nodak malo e wi ohinga, matiende nodak e gorofa. To nodak e kor e kor chiel mar ohinga monyalo koyawo dirisha to onyalo neno go oko. To mowach nokawo tol motwego jo Nyasaye mobologi olorogi go piny oko nikech dhorangach noselor. Ne onge ng'ano nyalo yawo dhorangach ma giwuogi. To kane ginyalo dhi wuok koyawo dhorangach, nibo fwenyogi. Ma jogo nodhi ma ngimagi notony. Muma wacho kamoro ni kitimo marach titimore in iwuon, to kitimo maber titimore in iwuon. Mama ne notimo maber ne jogi Nyasaye, omiyo notimore en owuon. Ginotim marach ne jogi Nyasaye, ginotimo marach ne en owuon be. Omiyo ngimane gi joge ne te, jonyuolne te gowetene. Kane jo-Israel biro monjo Jeriko, ngimane noresore. Nikech ne gikono ne koro twe kitamba marakwar e dirisha ni, chieng' mabiro, kaw jogeni te to kibed e odi ka. To ng'ama nobed oko ma ok ni e odi, to wananegi. To rembe nobed e wiye. To ng'at ma notho e odi, to rembe nobed e wiwa. Muma wacho ni Matindo 23 ni eka ji ariyogo noduogo, ne gilor a e got, ne gidhi lok, ne giidho lok, lo, lo, ne giidho loka, ne gibiro ni Joshua wuod Nun. Ne ginyise duto mane osetimorenegi. Kendo ne giwacho ni Joshua, adier Jehova osechiwo piny duto e lwetwa, to bende chuny ji duto ma me piny oa nikech wan. Yaani chuny joka osea nikech gin. Nikech luoro gi kihondko mosemakogi nikech dhi jo-Israel. Rahab kod joodgi te ne ok onegi kane jo-Israel obiro kawo Jeriko. Muma wacho ni jo-Israel nomonjo Jeriko. To ka jokanyo jo-Israel biro, Muma wacho ni giloro dhoot dho Jeriko motwe ta. Onge ng'ama ne wuok to onge ng'ama ne donjo. To Nyasaye en Nyasaye nikech gik moko te nyalore kuome kendo yotne. Ne ok omiyo jo-Israel oyi gi jo-Jeriko. Ne okonegi ni dhiuru ulworuru mana ohingano nyadibiriyo. Kende Ochalo gima tim fuwo to entie kod teko. Kuom Jehova nitie gik ma ng'ato nyalo timo kotimo ka oparo ni yor fuwo to kare nitie teko ma Nyasaye oseketo kanyo. Nyasaye ka otimo gimoro ok obi gamen. Oonge gi haja mar gamen. To kodwa timo ne ng'ato gimoro maber, oonge gi haja mar timo gik moko magalagala. Onge gi haja gi video gi drama. Onge gi haja. Nyasaye biro time mana e yore owuon. Ji mang'eny ohero gik mitimo gi video gi drama. Ni koro en mar Nyasaye otimo gini. Nyasaye nyalo time kata mos tu. Maonge chwero lweny, luya amin. Maonge chwero luya. To Nyasaye time. Luoruru ohingano nyadibiriyo kende. To ugo mau to ohinga biro lwar. Onge ng'ano mulo ohinga kata mana odhire kata achiel. Duong' mondo Jehova polo malo. Tim mar ng'wono mane mamane otimo. Nikech wach Nyasaye ok odewo wang' ng'ato. Ok odewo wang' ng'ato. Obed ni en ng'at man gi chiewo marom nade. Telo ni ma in gono Nyasaye ok odewo wang'i. Obed ni ionge go Nyasaye ok odewo wang'i. Okawo ji marom. Obed ni e piny mane kata e oganda mane kata e dhok mane, Nyasaye ok odewo mano, okawo ji te marom. Kata in mabed ni richoni kwar kaka remo, Muma wacho ni Nyasaye biro kawe maloke mobed matar kaka pe. Nikech en Nyasaye, onyalo loko gik moko ataro. Mama ne en mama mochoto Nyasaye noduogo moloke. Nikech ng'wono gi timne maber mane otimo ne jotich Nyasaye. Omiyo Nyasaye opare. Nyasaye nono chuny mane en go morese tho. Bang' rese tho Nyasaye ochako gwedhe. Timne mar ng'wono mane otimo ne jo Nyasaye obedo e Muma nyaka chil kawuono. Walando, wawuoyo kuom Rahab nikech tim mane otimo. Ng'ato nyalo paro ni ng'ato en ochot, noraura. Nyasaye nyalo pare magole e chode maduog loke obed ng'ama kare. Ng'ato nyalo paro ni ng'ato moro makwecho e dho barabara no ong'ama onge ong'ama taka taka. Nyasaye nyalo gole kama okwecheno maloke dhano manyalo konyo ji kendo ma ji nyalo, nyalo geno e kit ngimagi. Kata nyathi machokore minenono machamo takataka no, Nyasaye nyalo gole kanyo maloke gimoro. Ok odewo wang' ng'ato. Kama intieno, Nyasaye nyalo pari machak loki gimoro ma dhano wuo kuomi mawach ni kaka inene no onge ng'ama nigi geno kuome kata manodewe sani en dhano inyalo bedo dhano nikech Nyasaye no ka Rahab nyinge wasomo mwa nyaka sani to neno chot in bende Nyasaye nyalo miyi neno minyalo wuotho go e kit ngimani ma ji ne ma ji wach ni adieri aneno gima timore kod ngima ng'ane owek bedo Nyasaye tek otimore e yo motimore gono. Muma wacho ni kane oseres Rahab en gi jogene te gidonjo koro e oganda mar jo-Israel. Muma wacho maber ni nokende gi ja-Israel moro mane wat Kaleb. Kaleb ong'ere maber ahinya Muma kaka ng'at mane jachir, ng'at mathuon. Ma gin bende gidhi gidhi nono piny, ma giduogo ji ariyo kende ka gin gi Joshua. Ka koro jowadgi okoni joka gin jok madongo mogere nyaka e polo, ok onyal kedo kodgi. Wan kaka dede kuomgi. To Joshua gi Kaleb oyiecho lepgi moywak, mogore e buru, mokore jogi wacho ang'o? Gipino ka Nyasaye ok nyal. Gikone Musa ni Musa, Nyasachwa dhi miyowa jok kendo wabiro mana ringo kaka, kaka moko. Ma wat Kaleb miluongo ni Salmon ema nokawo Rahab mokendo. Kaleb ne en thuon e piny Israel. To watne wasomo buk mar Mathayo. Wasom wachno e Mathayo. Mathayo 1:5 wacho kama. To Rahab, I mean, to Salmon nonyuolo Boaz kuom Rahab. Joma ong'eyo history mar Muma. Salmon nokawo Rahab mokendo. Dhako mane ochot mane osecha. To jok mane ochaye ka nodhi morumo pep. To en timne maber mane otimo ne jo Nyasaye omiyo noparo nopa Nyasaye opare. Ma joka norumo pep to Rahab kende mane odong' nikech timne maber. Mokende e Israel gi Salmon. To Salmon kano kendo Rahab Nyasaye noloko Rahab mobedo dhano malong'o maler kabisa monyuolo nyathi miluongo ni Boaz. To Boaz ni ema nochako dhi okawo Ruth mokendo. Muma wacho ni to Salmon nonyuolo Boaz kuom Rahab. To Boaz nonyuolo Obed kuom Ruth. To Obed nonyuolo Jesse, to Jesse nonyuolo Daudi ma ruoth. Ineno kuma ruoth noaye? Ruoth oa kuom mama manocha. Mama manocha ni en ochot. Muma luongo ni mandhaka kata ohodho. Ineno kuma Nyasaye nyalo gole ng'ato. In bende Nyasaye nyalo goli kama intieno, kama ji ochayieno, kama ji nyierieno. Kik ireri ni ana ana, ana ana ng'ane ka ng'ane, ana ana dhaka dhaka chi liel. Wek luongri kamano. Nyasaye neni. Kaw chunyi mi Jehova. Kama intieno Nyasaye biro timni maber. Nyasaye biro pari kendo biro ting'i malo. Kendo ibiro donjo e historia. Kuom jok ma Nyasaye osetimonegi maber, Nyasaye biro pari, chunya mondo mi liloki, to ket kuom Jehova. Ni ng'ane ma jakong'o akong'a, wuod ng'ane ma jakong'o akong'ano, kong'ono ema lamo Nyasaye mondo ogol kuomi, to okete ng'ama ochikore tir. Chode minenono, ogolie, to oketi ng'ama ochikore tir. Ng'ama wacho ni Nyasaye ok nyal nyalo. Muma wacho e buk mar Jakobo nang'o? Jakobo matindo ariyo, piero gabich wacho niya, wacho kama. Wacho ni kamano bende Rahab wachaki e matindo 24 wacho kama. Uneno Tim ng'ato ema nyiso ni en ng'at makare, to ok yie kende. Tim ng'ato bende nyalo nyiso ni ng'ato en ng'at makare, to ok yie kende. Rego bende ni kamano bende Rahab ma ohodho. Winjo gima ma luongo gima iluongo Rahab ohodho. Ni kamano bende Rahab ma ohodho ok ne oket kare kuom tim koso. Kane orwako joote kendo noorogi e yo machielo. Ne okete ng'ama kare nikech kuom tim mare. Tim ni luwi kata kisetho. Tim dhano luwo dhano kata dhano osetho. Tim luwo ng'ato kata ng'ato osetho. Tim ni luwi kingima to tim luwi nyaka e bur. Tim dhano. Owacho nang'o? E bug Jo-Hibrania. E bug Jo-Hibrania 11 matindo 31 wacho kama. Owacho niya, kuom yie Rahab ma ohodho, winjo nyinge, Rahab ma ohodho, yani idwaro mondo explain ni maber kuma noaye. Iyango ni maber ni to ne en ng'ama nade? Ne en ang'o kapok obe obedo ng'ama kare? Ne en ang'o? Muma wacho ne en ohodho. Ni to kuom yie Rahab mohodho notony kane inego joma notamore winjo wach Nyasaye nikech norwako jolimbe gi kwe. Ang'o ma dawachni kendo? Neno hodho. To rwako norwakogo jo Nyasaye gi kwe nomiyo notony ka joma ne odag wach Nyasaye ni nego. To mano rwako ji adi? Ariyo kende. Joma nokia. Ne ok ong'eyogi. Sama ne ji obwok moluorogi, en ok oluorogi. Okono aneno ka un joma beyo. To an gima daher chieng' mubiro to uresa gi jogena kende. Be ing'e ni dalau inyalo res nikech in kendi ng'at achiel? Bende ing'e ni nyithindi nyalo yudo resruok nikech in? Bende ing'e ni oweteni kaachiel gi nyimineni nyalo yudo resruok nikech in? Nyasaye ok dwar ji mang'eny, odwaro mana ng'at adi? Achiel kende. To oganda te yudo resruok. Ok odwar ji mang'eny, Nyasaye ok kel gi ji mang'eny. Kisomo maber kata lwenje mane Nyasaye jo Nyasaye dhiye, ne ok odhi gi ji mang'eny. Mana ji matin. Daudi ne ng'at achiel kende to oloro Goliath piny. Mano tamo ji nego. Daudi ne nyathi, kijana mapuot. Nyasaye ok ti gi gik moko moparo madongo dongo go. Gala moro go Nyasaye ok tigo. Nyasaye timo ne ng'at achiel kende. To loko piny mangima. Ok oti gala moro. Ng'at achiel. Muma wacho ni kada ayudo ng'at achiel kende. Mano ema ka Nyasaye wuok gi Ibrahim koda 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 ketho Sodom gi Gomora. Ilo penjo kada ayudo ng'at achiel. To pod ibiro kethe. Ni to ka ayudo ng'at achiel makare to ok abi kethe. Mwache bug Ezekiel ni namanyo ng'at achiel kende manyalo chung' e wi chiel mondo mi okwa olam ne ji oganda mondo mi kik aket akel kethruok kuomgi to nakoso Nyasaye dwaro ng'at achiel ng'at achiel no en in Dalau ka Nyasaye dwaro ng'at adi? Ok odwar ji mang'eny. Ei gweng' ka Nyasaye dwaro ng'at adi? Ok odwar ji mang'eny. Achiel kende modhi tiyogo to dhi loko gweng' mangima. Achiel kende modhi tiyogo to dhi loko dala mangima. Achiel kende modhi tiyogo dhi loko ka kwaro mangima. Ng'at adi? To gik moko lokore. Koro ji mang'eny. Mano Jehova Nyasach ngima. Dwaro ng'at achiel moyie kuome. Ng'at mon gi yie motegno. Nyasaye ok dwa ng'eyo ni in ng'ama nade. Nyasaye tiyo kod nyathi matin. Nyasaye tiyo nyaka gi moko ma osewiti mowe ni raurini, magi jok ma Nyasaye dwaro. In moseluong ni raurano, in ng'at ma ineno ka ng'ama obam, ng'ama ok oriere. Ng'at mineno ka gima wiye owicho. Erokamano, maendi koro en okang' mar ariyo mar dak achana kamoro amora ma intiere. Iwinjo kaka kawuono pek mar twak dwa dhi korka de ma Slay Queen. De ma sani oketo ni gin digital, gin bende gidwa ni gipiem gi mond yawuotegi e rwakruok, e gima chi wuode onyiewne bora mondo mi onyiewne. In to chwori ok nyiewni nikech in in dayo. Wuodi ma idwa mondo onyiewni gigini, donge ibe in gi chwori? Donge in chwori mane inyuolo go wuoyini donge nitiere? Ok odhi onyiewni bag, onyiewni kitenge e nano endo nikech chwori onego bed ni thing'o gi weche manono ma ginyiewna nyiewna nyiewna, ok nyathini. Mar ariyo pok inyuolo nyathini mondo mi obi otwang'ni lewni. Nyathini inyuolo mondo mi obed gi ngimane gi chiege gi nyithinde, olos family mare. Oloso mare, tibe koro kikasri ti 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 iori kadho koma ng'we, iketo mana ji ka gi ka nibedo mondo mi koro ibende ni opari. Ipari how? Ikoni how? In Which way? in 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 dayo mar Slay Queen. Twedo mondo mi koro ibi ibede ni bende ni in kaka chi wuodi. It can't be. Norwako nyaka high heels. Yuma. Eh, Koro toro matindo tindo gi high heels. To koro Ni kowuotho koro timre ni koro en slay queen. Obiro rawera ka sa. To gin sani koro keto bende dayo mar Slay Queen. Ng'ama chomi onge. Achogo to chogo tegno. Koro wayo timo timbe ma kama. Ok nyal mano mano en juok. Nere mano en juok. Mano iwuok idhi e kitanda mar wuodi gi chiege. Odno yogo dare. Ne gidak. Gigo giweyo te. Ne gimiyo Kendo ka- mamano te. Kendo Kendo ka ne gimiyo ne kendo ka en dholuo machon timadhe manyasi. Exactly. Nikech nyithindo gi sani koro ok nyal dhi machakre kod mamani kendo dala. Ma kotimre e dipo. To mano ere kama koro nyaka koro madhi mana manyasi. Ma ok madhi manyasi to ok inyal riwo chiemo kata riwo kamoro amora e dalano endo maonge ng'at ma koyo odonjo kuome modhi. Ok ang'eyo ni warruok owinjo donj kuom ji nade mondo ji obed joma oriere tir maonge kasoro. Koro de gombo mang'eny aye uru. Ok inyal bedo ni idwa ni mondo ibed ni tin tiduong' at the same time. No. Either iduong' kata itin, gik moko nyaka ibed kuonde ariyogo. Koro iweri e achiel kuom Eh, achiel ah, nitie kama bet nyathini kosebedo ni koro kendo en gi chi wuode. Ibende nyaka ibed gi wich In gi kuot chi moro. wuodi. Ibed gi ng'ama hore ming'e niya, ka kik adhi ahinya, ka atim kama endi. Wuodi ni nyalo nyisi ni abende aneno kiloso gima ber kama, abe losna gimoro, abende aonge nanga. Los gi nyathi maber to obiro ng'eyo. To ok ni en ema ituang'o ne chiegi mondiso chiegi ni. Sama chiegi ni en figure 8, en gi hips, en kama pod onyako matin. In to dendi osea koro ilu ka bondo. Itemo ka gima igodori matin. Koro ilu ka bondo, idwaro mondo twang'ni law manondeso nyako cha. Ok dhi donjo, ineno. Koro bede uru mine ma bende hore to ng'eyo niya, ka kinde moko ochopo, tiwene nyithindo kargi to gibende gibedo joma dongo kaka ibedo ng'ama duong'. To kok kamano, Demas Slay Queen, Nyaunyo biro nu kawuono katieko chenro niendi. Pastor, mimi niko na bibi na tena nampenda sana sana sana. Hey. Ng'ano hero chiege. Bibi yangu ana bidii sana ya kutafuta pesa, lakini hanipei heshima kama bwanake. E sababu ako na pesa. Ninafanya kazi ya mjengo, ikifika wakati wa mapenzi lazima tupigane ndio nipate. Mara anasema ati amechoka, nikimgusa anasema ati nampa joto. We akwong anyier ni ng'ano ohero chiege kabisa. Kendo chiege ong'e manyo pesa mana adier. To mon mong'eyo manyo pesa gi. Mon mong'e manyo pesa. Gin gi tamsi, gigo gi tamsi. Koro dhako manyo pesa, obeda beda. Ah, ah, pesa nyaka omany nikech nyaka gikonyre. Do nyaka jikonyre ot. Eh, lakini rach mono ni koseyudo ni in kod jagedo to en pesa ne yudo e yo ma rahisi to chayi. Koro ma omiyo chayo dichuogni. To wach malit na, dichuo nigi haki ne mar mapenzi moywago. Mar dak ne gi jaode. Momiyo gino iluongo ni chiege, to iluongo ni chuore. To iluongo ni wuon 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 Brolin. Kata wuon Masi. Nikech mano emomiyo ne gikendore. To owacho ni sama odwaro hakine to en lweny gigore. To sama ji osegore cha be ndhadhu nitie. Donge ji kosegore to gimiluongo ni Paro wuok kanyo, Orumo, orumo. chunyi ol, inindo ka in gi lit mang'eny ahinya e chuny. Orumo. Asto ok omiyo chwore ni heshima. To gima lit na ni ni ka dichuogni keto lwete kuom chiege, ni to chiege wacho ni omiye omiye liet. Omiye Liet. Chige chige. An ka an dichuo danya keto lweta kuom pile kata koth chwe koda chieng' rieny taketo lweta mondo lietno omake kabisa nikech samoro koyo chame. To ko to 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 iketo lweti ni to imiye liet. Liet no ok odwar, liet ni ok odwar. Koro odhiro. En gi lietne moro ma samoro oyudo kuma ong'eye. Koro lietni ni ok odwa lietni ni. Lietgi ok lietni ok chal gi mar ng'ama chielo. Koro samoro lietni owinjo ka mari no ok liet kaka onego bed ni bet. Koro en imiya liet, golna lweti, gol lweti kuoma kata ywero lweti ni. Ki kiomo ni ni, ni tere lweti to Oya! ni ah kiang'o kia sijui amechoka kiang'o kia nimefanywa kiang'o. Ma, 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 magi ma, magi kelele mokadwa kata winjo. Koro miyo ni ocha ng'ani nikech ng'ani jamjengo. Yuto ng'ani We samoro ni mano, be we mano. Mama no nonuru matut. Bro yudo ni en gi En gi yore moro. ehe. En gi joge moko ma paro Nikech onge tiende churi siko ne omiyi liet to ugoru kudhi dwaro odwaro haki ne modwaro elne sava ma mare ma en manolor. Tichune ni koro ugoru asto iwinjo nomiyi liet. Mama ne nonu tiende. Nyaka bed ni en ng'ama wuotho oko. En gi en gi kore. En gi joge ma miyi liet modwaro. To bende ka koro apenjo, kar onego bed ni miyi ng'ich. Apenjue kata ujor na daka chana, ubende uneno daka chana sani. Ng'ato gi jaode, kata mama wacho ni ah, ubro ubro bedo kanyakla mondo mi umiru umiru liet. Ok en ok en liet mantie. Aparo ni Songs of Solomon gi moko nitie. Ok kata mama ok wacho ni mondo imi wadu ng'ich. In to ng'ich midwaro ni, idwa ng'ich kwani idwaro mondo oketi e fridge itho nikech ma itie mikete e fridge. To kaka idwa nomiyi liet ma dichuo miyi liet ma mano bende haki mare monego bed ni omiyigo liet. Ibende mano haki mari onego iyud lietno. Ating'o bada, ranyisi mar surrender.